Erokamano ahinya. Gima duong' kata ohinga maduong' ma yudoga jukoga tije mang'eny e pacho ka en budget. Yes. Sani mang'eny ni komenda manyien osechakore kapok ne ochiwo omenda maduol ni onego bed ni tiego nikech chenro duto makoro chan dhi dwaro omenda mokwongo. Ere kaka kapo ni en supplementary budget onego bed ni kele sadi to bende kama wantiere ni omenda no dhi yudore chon mondo mi IEBC ochak tijene. Ang'eyo ni ma to koro ni closer to the heart mar parliamentarians omiyo nyaka gi kata budget manosom ni IEBC ni gomenda moseteng negi to nyaka parliamentarians di push mondo oyud omenda malong'o nikech kama wasegike ni ng'eny moko kuom gi osechako bedo gi panic nikech yiero kogik budget manyien mar higa manyien 2026 June koa kanyo to wadhi chako bedo gi budget machielo manyalo konyo IEBC a lot nikech budget machielo midhi som en ma 2027 June to yiero en August. Koro en kato some to sirikal modonjo manyien ema biro tiyo kode. Koro nyiso niya odong budget achiel malong'o kopogore gi budget ma nyosomni odong budget achiel malong'o. Koro budget ma wan go ni onengo bed ni IEBC nigi pesa malong'o manyalo choro gi maber kendo ket ikruok gi eyo makare. Kaeto budget ma 2026 onengo koro giyud matieko gi nyaka yiero nikech 2027 to en budget ma idhi tigo e sirikal machielo. Erokamano ahinya. Wach machielo